Erokamano ahinya akawo thuolo ni mar oro message mar kuyo ne familia ne mar Professor Magoha, nyithinde, jodalagi, jogweng' gi gi jo Kenya duto. Kawacho ni wawito ng'ama duong' ahinya, ng'ama riek, ng'ama nigi record kendo Nyasaye oket chunye kama ber. Akwayo mana jo Kenya wa ni in bende kidak e piny ka onego bed ni ing'iyo ni ka chieng' iwuok to ibiro pari nade, ibiro neni nade, ibiro dhi nade, legacy mane miwe wana pari nade kaka gine. Magoha oweyo very rich legacy kendo track record kendo strictness ma ka mon pod nyuol to ginyalo chako Magoha giwe chako jomoko maneno mag chako magalagala ma iyudo ka nyathini nyinge galagala bin ma to pod ichiko go kure. Magoha giri koro ni ka inyalo chako nyikwa Ramogi ageno ni uwinjo wachno maber. Erokamano ahinya, daktari.